they have laid down and get them to work. Koromga jong jomane tulo mariero mahiga margana rio gabirio ganario gaboro riembo mawuok e gwenge makaluo kwa sirikal mondo mi oparie chudo margi masani koro sekao higni 15 kapok omigi kagilose gwenge mag Karachuonyo kaunti ma Homa Bay kamane gilimo achiel kuom magi manoyudo hinyruok oganda mane lwenyo darogo koro kone mondo sirikal omanyne yo magi nyalo yudo godo konyruok. Wan kani no kwa dhin ma bikwalo gimoro no hinywa because of gimano watimo ne job manonwango kura manochiemo go msara wakati no. Kamuru malo mondo ukonywa kaka wan bende. En gima wich kuot kapod jo IDP man 2017 bando pesa nyaka kawuono kata 207 nyaka kawuono bando pesa gi nyaka sani. Akiane be wan gi leaders king'iyo ndege nigi MCA nigi chief ndege nigi MP nyaka governor nchutio mowuok modhi. Mama kocha kubiro motio to onge kony mosong kata chiel. I'm very sorry about that. Tunauliza ya kuwa lile kitu ambao waziri unaweza ukafuatilia kupitia viongozi hawa ni kuwa ukaweze ukatupea anga fedha ili tukaweze kukamilisha au kujengea mzee wetu ndege. Jonyuol medo kwa jatend migao mar somo mondo mi ochwal omenda mag somo ne skunde mondo mi ogeng jotend skunde